Nyakoromgwa Jwang' wachopo e kinde mago mag goyo mbaka. Man kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni jasiasa machon iluongo ni Oselu Nyalik. Oselu ne tiyo e piny owacho mar Kenyatta kaka jalup jatend migao, kendo bende ne en jaod bura ma Winam e kinde no. Jata chenro ni kaka pile Walter Nyambago ndolo mbaka kod anyuola mare, kendo miyo wa chuny mbaka. Oselu Nyalik, achiel kuom jasiasa manene kod mialuora ma Kisumu kod Nyanza, kendo kopogore kod bedo jaod bura ma Winam. Oselu ne obedo jalup jatend migao mar Leba e piny owacho mar jaduong' Kenyatta kanyakla kod Moi. E gwenge mag Boe kar chung' od bura ma Kisumu East e kaunti ma Kisumu, wanie dala jadolo Chieng' Oselu ma en wuod Oselu Nyalik, ka omiyo mbaka mar wuon mare ka penjo mokwongo en kaka jasiasa Nyalik nosomo. Koa Yala to dhi Kisii, kendo be odhi Mang'. Kiano dhi Uganda Makerere, mana be nasewinjo. Okine ka joma chon nyithindo ne kwayo. Wuon gi ne ok dwa nodhi osom, joma jodongo. Wuon gi ne ng'ama be ne nigi jam chiaye mang'eny. To nohero somo. Koro iwacho ni jaduong' no okwalo dho wuon gi, modhi ouse manosomo go. To ochako tije kure? Maize Produce Board Maseno, tie higni moko mogwarore. Nyalik ne ape oleng'ore kendo ndiki kaka karan mar East Africa Army Education Corps e kinde lweny mar ariyo kata during World War II. E higa mar 1956, Oselu Nyalik ne oyudo lemo mar bedo karan mar The African District Council kata kansela mar boma. Kaluwore kod mbi mare kod kaka ne koro siasa mare chalo, to kendo medo Nyalik ne ng'at ma nyaka koro ne rangi kod wenge ariyo. Koa kanyo to biro tiyo municipal council ndalo mane wasunge nitie. Mano bedo market master. Ng'ama joma ne bedo telo machalo kamago ne gi joma nodhial. Kata kamano, Awayo ne oduogo jogore gi lak e kind Oselu Nyalik to kod jorochere mane tayo Kisumu. Ma ne omiyo mako osiep kod Jaramogi Oginga Odinga, kendo osiep ne medo metni. E kendo ma ne omiye miyung'o mar manyo kom mar Winam constituency. Bang' kane Otieno Yo ne owito ngimane masira mar apaya. Ojumbe mokwongo mar Winam iluongo ni Otieno Yo, to nokobudho en mano nego bedi, to nikop iwacho ni nong'iyo gi jaduong' Oginga Odinga ndalo machon. Kato jaduong' Odinga nong'ise ni nitie Otieno Yo, nitie skul miluongo ni Otieno Yo secondary. Jaduong' ong'ise ni wen Otieno Yo mondo ibi kawo bang'e. Koro Otieno Yo odhi to kobudho, oyudo ajali mohinyore motho. Koro bang' Otieno Yo to owe tich emobedo mochigine mo ochung' Winam constituency. Aparo ne omiye Nyalodia. Ere lach mar kar chung' od bura ma Winam e kinde no? Part of Kisumu Central, Kisumu East maduong'ni, ne Nyando, Kobura, Kabonyo, Miwani kine part of Muhoroni. Loch mare ne omedo chiwo thuolo mar chopo yudo konye e dalane ka ji owuok kuonde, to ma nodhi ataro kod Jaramogi Oginga Odinga ni mar osiep mare ne koro chako minni, kendo yudo osiep kowuok kuom Tom Mboya. Ndalo cha ne South Nyanza to ne koni Central Nyanza ji ne biro mang'eny. Nikop ne en jumbe mane ok omako mana Kisumu kane gin gi Mboya, ne gi siasa gi Mboya kanyachiel. Okelo gima ni wapog piny mondo Kisumu obedi, South Nyanza betin nade bed kocha, Siaya bende mondo obed, koro Central Nyanza mondo koro obed gi Kisumu gi Siaya. E kinde kod sirikal ne chalo nade? Ndalo no Luo Nyanza ne duto no ng'enygi nobalo gi sirikal, to en kapok Mboya onindo ne gin gi Mboya.
Wanyaparo chieng' achiel ka jaduong' odhi seme, nokele dala ka gi polis ni kwop ne okele kod sirikal. Koro joma ni sirikal ka ok nawach ni ne en ng'ane kata ng'ane manopango. Joma ne ok ni kod sirikal ka ne chalo joma nopango mondo ohinye. Ma iwacho ni ne driver mane en gono ne ja Kisumu ne manothuthuni kode ka gari moro biro, gari mane temo notuomgi to odhi kod ma gichopo e town ma gidhi nyaka ka polis ma polis ogene. Koro ndalogo anyalo paro ne nitiere youth wingers mane rito jaduong', mamoko kuomgi obedo joma dongo bang'e, ne meyo gi deponge manobedo meya Kisumu, ne en ng'ato kaka manobedo chief Onunga, en ne ene KANU, ndalo nitie KANU, KPU, Kenya People's Union, mane otelne gi Jaramogi. Koro joluo duto mang'eny noringo dok koni, tem nochung' gi Mbuya. Okoni osiepe mag wuon mare moting'o Tom Mboya bang' kane osenindo nowe kod chuny lit. Wajo noyunge kabisa. Japaro ne an nowatindo to ne wane dala jaduong' noywak kabisa. Jaduong' noywak kabisa noyunge. Ne ok en gima bene ni ko Mbuya ne osiepe ne lime kata dala ka. Anyapano Mbuya ne biro, ne en gi gari moro machalo puk, ani iluonge Citroen. Gari ma odonjo piny to uting'ore malo. Bishop ekonwa kaka wuon mare ne ohero KANU kendo kata tudruok mare kod josiasa mamoko kaka Jobomino ne nitiere motegno kalore kod bedo jakom mar chama mar KANU. En nowacho ni en ja KANU, otho e KANU. To kinde ka Moi bende ne nie KANU, ok kaka ng'ato nindo 78 to Moi okawo telo. Ng'eni noyudo kapod ne en e sirikal. Koro gidhi nyime gi Moi nyaka oweye siasa. Ne en jakom mar KANU Kisumu district chakre 64 nyaka ndalo ma Mlolongo biro. En Gomino, Ojwang' Kobudo, machalo kwana Dolo Ayagini, the late Robert Uko. I don't know gima noketho gi jaduong'. Koro yudo ka ne gikelo Mlolongo. Mlolongo aparo akageni ni ineno Mlolongo. Nadhi e moko. Iyudo ni laini matin, iwacho ni mane motimo nade. Emokal. Ichuno goji. Kata igoji to jiringo kanyo. Koro ndalo nodwa iwiko gi mano, tergi iye, eto nokotere iye. Ng'ato kaka Kombudo, kaka Omino, the late, Onyango Omidi kagini, jogo ne odwa teri iye. Nyalik bende ne otiyo kaka jalup jatend migawo mar Leba piny owacho mar Mzee Jomo Kenyatta kanyakla kod mar Daniel Arap Moi. Otiyo gi the late President Moi Martin, obedo chairman mar Mombasa Commission. Kendo aparo the late Moi oduogo yiere kendo Kisumu ka obedo chairman mar Kisumu Commission. To ginang'o ma inyal pare godo ni ne otimo? Kaka gimiluongo ni Luo East Africa, Luo Thrift, mane jo East Africa romo, solo pesa, development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi the late Jaramogi. Kimoro kaka Riat Ramogi Institute, they were involved. Jaramogi was very much involved. Anya paro jaduong' bende ne involved. To bende ne en kod osiepe motegno. Achiel kuom gima ng'at manogeno ahinya mang'eny manang'eyo en kaka Tom Mboya. Kendo ne gigenore be namba ariyo, ne gigenore gi the late Moi. Moi ne gigenore go. Kenyatta bende achiel kuom jok mane jaduong' ogeno kabisa. To Luo Nyanza ka ne gigenore gi Mboya. Achieng' ne kanyalo paro. Kopogore kod siasa, ne en wuoro machalo nade. Sama nonindo to nonindo ka osebedo gi mon abiriyo. Koro anya paro kane pod watindo gima ne tiyo gini
nyithindo ma yawuoyi no wadhi wabedo kode e duol kanyo wachiemo kode kanyachiel. Samoro kata kodhi yo miwani koni to jaduong' nyakang' nong'adnwa niang' oting'e to e but mar gari gik moko gine nohero ni kobiro to nodwa ni mondo obed gi nyithinde. Wuode paro kaka ne ogwedho keny mare. Gino mamin ode Mama Peres Anyango pod omake chunye. Wan noherowa kabisa ka wabiro to luonga ni mara imiya gift. Seche moko wadhi to nyiso dawa ni nyako makna gweno. Kiyudo ng'ato kata yudo nyako kata nyako yudo ng'ato to nyaka ikel. Anyalo paro ka chieng' mayudo jaoda ni mapod en nyako tang'ise to Jacob jaoda ne en nas notiyo town. Ong'isa ni warom kode town. Koro waromo Kisumu Hotel marani Maseno University Hotel cha. Koro kwaromo kanyo be ong'ionwa soda. Koro onone nini nyakanye tia kanye kia to koseyudo gima nokdwar ni ikend kata yudo ng'ato ma watni to bedo wuod jatend migao ne chalo kode nade. Ji nokawo ni wan wakama nitie gi teko gi mwandu. Waromo kode to nowuoyo koda mang'eny konyisa ni kik ibi gi nyingi jaduong', in ibi ka an mi accept gi position mara. Kata kamano onge sikunde kod yore mochake nyinge. Sikunde kaka Otieno Yo Secondary School, Obuolo Secondary School, Miwani Secondary School, sikunde anamba in Kabonyo, in Kajulu, kata Kisumu ka nitie mane jaduong' emano initiate. Monego bed ni miparo ni mi ikete nyinge. Onge gima aseneno maluong n'Oselu Nyalik. Nyakwara Mogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Agero ni sigana ni onyong'i makare. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano ko ibudho godong' war gi josepe kane kod mon mabeyo. Adonje weche mago mag ohala kata sirkal kaunti ma Bay kokale e migawo mathieth osechiwo chenro ma andalach 100 mogere kaka Rapid Result Initiative matimo limbe kuonde thieth duto 232 manie kaunti no kaka yor medo bero chenro mag thieth ne jopiny e kor gwenge ma Homa Bay. Chenro mag geto thieth ochakore e kor gwenge kata dispensary nyaka ute thieth mag sub counties. Bende getneno ni giloso moko kuom midhiero ma ute thieth osebedo ka kadhe. Gavana mag kaunti no Gladys Wanga mane ochako yanga chenro no Tomba Level 4 Hospital e chula mar Usinga koni giseketo kweth ma oting'o apisas e migawo mar thieth ma koro olorore ute thieth mar ng'iyo gigo madhi nyime kuonde thieth go. Achaka yanga gimiluongo ni RRI mar the next 100 days kawuok kabro dhi Kisegi e level 4 mondo wang'i kaka thieth dhi mbele. Jowa mamoko dhi Mbita, jomoko dhi Ogongo. E ndalo 100 mabiro wabro dhi osiptende wa 232 te mondo wang'igi matimore kendo wang'i ni thieth waketo e wang'. Yath nitie, yedhe te minyalo dwar mag nyithindo mag jomadongo. Giseyawo kar ng'iyo wang' kendo machiegni gibro bedo gi jang'i wang'. Giseyawo kar rie leche physiotherapy kendo nitie physiotherapist mosebiro ka gin gi gig loso lak. Tombo ya kae nikech kod en chula nitie tuoche mopogore opogore ma affect jokae. Ng'eny gi gin tuoche ma wuok kuom ng'ato to dhi kuom ng'ato kata mabedo transmitted infections. Nitie kaka HIV AIDS ma bende nitie tuoche kaka malaria, nitie tuoche kaka mag kor, nitie nyaka tuoche mag nyithindo kaka mag diep gi mopogore opogore. Koro wan gi clinic kae manyalo handle tuoche gi. Koro magi wakawo yo matin ka waduogo wabodo gi weche mago mag ohala kik idhi mabor.